Joma ne ok joma ne niluongo ni fanya fujo uone. Saulo nopango serikali mologi. Alipanga serikali zaidi ya ile ya Moi, hata kinabii wote walikuwemo, lakini lile Saulo iliwazidi. Omera rupin nyalo tieko tekoni. Hakika kukucha kwa kila siku laweza maliza nguvu zako. Rupin kucha kwa kila siku. Plan tinyalo bedo go maber. Mipango weza kuwa nazo sawa. Kaka Moi be ne nigi plan maber. Jinsi vile Moi alikuwa na mipango zake sawa. E serikali mathurwa kama osepangi. Katika serikali za kwetu nyumbani ambazo zimepangwa. Mano pango joma kipinge timaki tunegi. Ambapo kama ungelimpinga alipanga watu ambao wanakukamata na kupotea na maisha yako. To gima wuoro, Kinachonishangaza, onge ng'ama tek molo piny. hakuna mwenye nguvu zaidi kushinda dunia. Joma ne nego jigo be magoro nokawo ma nyaka Moi no be ne wanene parliament ko opielo wi mesa ka muya onge kuome kopielo wi mesa mesa mar bao. Watu ambao walikuwa wanamaliza maisha ya watu pia walikwisha aga. Hata huyo mmoja akawa marehemu akalazwa kule kwenye parliament, wote wakamtazama. Saulo nopango brigadier number 1 miluongo ni Abner Kaner. Saulo kapanga brigade nambari 1 ambaye anaitwa Abneri mwana wa Neri. To jalupne iluongo ni Joab ka Seruya. Na mfuasi wake alikuwa anaitwa Joabu mwana wa Seruya. To Sadok ma jadolo be omako bak kar muma. Na Sadoki mkuhani akashika upande wa Biblia. Lweny nobedo maber ne joka Saulo. Vita vikawa vyema kwa wana wa Saulo. Ma jo-Filistia noringo koneno kit telo modonjo. Hata mpaka wana wa Filistia walitoroka walipoona aina ya uongozi ulioingia. Kone serikali dhi negowa ok wanyal dong'. Wakasema hili serikali litatuangamiza, tuweze kubaki. To odhiambo moro ka lweny medo dhi mbele. Na jioni fulani kama vita lazidi kusonga mbele, Kwano nyalo lal ni makata ni isegero dala in gi mon adek. hisabu laweza kupotelea hata kama ulikwisha jenga bomu uko na wake watatu. Misepango kaka dalani nonego ringi. Ulikwisha panga jinsi boma lako la stahili kuenda. Kaka piny medo ru kwano nyalo rumo. Jinsi vinavyozidi kukucha hesabu laweza potea. Kwano nolal ne Saulo ma wuod Kish. Hii hesabu likampotelea Saulo mwana wa Kishi. Ma ndalo moro ka koro Goliath ochung' e holo mar Ela. Hadi wakati mwingine Goliath aliposimama kwenye lile bonde la Eri. Wach madwa naler ni adwa naler machuok kabisa. Neno nataka nieleze, nataka nieleze kwa ufupi kabisa. Nikech an gi bura Maana ninalo kesi madwa nayiene Satan. ambayo nataka kumweka shetani. To pod amanyone evidence miting'o gi lori mar kanta. Bado natafuta zile evidence ambazo zinabebwa na lori kubwa ya kanta. Ma kata nitie form 34S moko manyocha olalgo to wadwa ni wamany chuth mondo waket tayari. Hata kama kuna zile fomu zingine alipoteza nazo, bali nataka kuzitafuta zetu tuwe nayo tayari. Adwa naket ne Satan kes mogik manigi ndhadhu. Nataka nimwekee shetani kesi la mwisho ambalo linalo ladha. Odhiambo nonego ayudie mashabiki moko mag injili Jioni fulani leo nataka nipate mashabiki wengine wa injili manyalo winja kaka sembo wachni kadhigo. ambao wanaweza kunisikia wakiegemeza hili neno nikisonga nalo. Nikech nyawacho nyoro e pawni Maana nilisema jana katika uwanja huu ni nyomiya sub kodong' dakika 20. ya kwamba nilipewa sabi ilipobaki dakika 20. To kine jatugo mirwako kodong' dakika 20 ng'e ni jo team no trust. Ukiona mchezaji ambaye anapewa sabi kibaki dakika 20 inamaanisha wenye lile timu wanamdhamini. Adwa nago final Nataka nipige fainali e dakika mogik nikech final nigi weche ariyo. kwa dakika za mwisho, maana fainali iko na maneno mawili. Kimiss to kata in inyalo chwadi gi bunde. Ukikosa waweza utapigwa na risasi wewe mwenyewe. We aler joka Saulo mondo awuo kodi kuom wach madwa duogo e Asego ka. Wacha ninene kuhusu wakina Saulo kisha nirejee jambo la kunena nawe hapa Asego. Joma nie bathigo manyane ng'at achiel moro tinyisi ni geno nitie. Wale walio kando yako, tafuta mmoja, mwambie tumaini lipo. Kone ni geno nitie. Mwambie tumaini lipo. Kone akona ni geno nitie. Mwambie tumaini lipo. Kone ni wuod Omolo yalo geno. Mwambie Bwana Omola anahubiri tumaini. Ting' badi kama ne Yesu Manuel. Inua mkono hivi kwa Yesu Manueli. Mae wach madwa renjora ka thuond nyielo moserenjore e wi nyandiel. Hili ndilo neno nataka kujiwekelea kama joka la bafu ambapo limekuwa kwa mbuzi. Iwinjo Wasikia kaka ne lweny obedo maber. jinsi vile vita vikawa sawa. Kara nitie jachien Kumbe kuna shetani mawacho ni kati yomba tariti gi mbele. anasema hapo umenishinda, bali na kusubiri mbele. Norito Saulo ka koro piny osekwe. Alimgoja Saulo mbele kama ulimwengu umetulia. Kaeto kelo auchiel to lith tiendege be auchiel. Akaleta Mfilistia mtu jitu, vidole 6 vya miguu na mikono. Chieng' moro kochung' e loka kocha, Siku moja akisimama ng'ambo kule, e holo mar Ela Efes Damin, kule kwenye lile bonde la Efesi la Mweli, to lweny omoko matek e kind jo-Filistia gi jo-Israel. vita likawa sugu kati ya Wanaisraeli na Wafilistia. Chieng' onogo Abner ma wuod Ner, Hiyo siku Abneri mwana wa Neri, kaka opang pareni notame. jinsi la kupanga gwaridi alishindwa. Joab ma wuod Zeruya Joabu mwana wa Seruya nodok chien gi ng'eye ka piny otame. alirudi nyuma kwa mgongo akilemewa na dunia. Chieng' onogo thuondi adek mag Daudi Hiyo siku mashujaa watatu wa Daudi ma be nodong' kode tok osekawo ufalme, ambao walibaki naye kisha yeye kuchukua ufalme, ng'ama ne nyalo dhi e lweny ne onge. aliyeweza kwenda vitani kulikosekana. Zadok ma jadolo Zadoki yule kuhani nolewo gi muma e State House. alikwama na agano kule kwenye ikulu. Lweny notamo Eliab gi Sama. Vita vikamlemea Eliabu na Shama, Joma nodhi e military training. walioenda kwenye lile mafundisho ya kijeshi. Lweny notamo Jonathan ma wuod Saulo. Vita likamlemea Jonathani mwana wa Saulo. Thuon-no nodong' katieno gi loka cha. Huyo shujaa alibaki akidhihaki kule ng'ambo, Okoni yieruru ng'ato piyo mondo obi oked koda. anasema chagueni mtu haraka mmoja aje apigane nami. Chieng' onogo ng'ama nonyalo dhi ne onge. Na hiyo siku mtu akuweza kwenda kulikosekana. To Daudi ma wuod Jesse ma jakwath, Na Daudi mwana wa Jese ambaye alikuwa mchungaji, Daudi nothinyore kowuok e tie holo. Daudi alijitokeza toka kule kwenye kidimbwi, Ka lweny osedhiero jolweny madongo. kama vita vimelemea wanajeshi wakubwa. Odhiambo kama noduogo gi wi Goliath Jioni kama ya sasa alirejea na kichwa cha Goliathi, koting'o kama e wi odunga manokwago jamni. akilibeba hivi kwenye lile fimbo ambayo alikuwa anachunga nayo kondoo. Sano sano mon gi nochako wer. Wakati huo huo, hawa wanawake wakaanza kuimba. Mon gi ema jotug ga lweny. Hawa wanawake ndio wanaanzisha vita kila mara. Kendo ng'ama dhako nitie kaka nochwe ma mopogore. Tena kuna vile mwanadada aliumbwa tofauti. Kata e kanisa kidhi tibiro yudo ka joma mon ng'eny moloyo joma chuo. Tena ukienda kanisani utapata wamama wako wengi kushinda wanaume. Joma mon gi ema notugo lweny. Hawa wamama ndio walianzisha vita. Akia gimomiyo ne giwer. Sijui kwa nini walikuwa naimba. Ne giwero wer manochawi Saulo. Waliimba wimbo ambao ilichochea ndani ya Saulo. Ne gibukore niya, Wakaanza kuimba ya kwamba ne Saulo onego gana. ya kwamba Saulo ameua 1000, Daudi onego gana gi gana. Daudi akaua elfu kadhaa na kadhaa. Saulo onego gana. Saulo aliua 1000, Daudi onego gana gi gana. Daudi akaua maelfu kwa maelfu. Omera mit Saulo winjo wachno. Kisha Saulo akasikila hilo ujumbe, Okoni kara an ema kawuono anego mana gana achiel. akasema ndimo mimi leo nimeua watu 1000. Kara wuod Jesse ni osemaya pinyruoth. Kumbe huyu Jesse ameninyang'anya ufalme wangu. Wachno nomiyo wang'e ongul. Hilo neno likafanya akakodoa macho. Ka adwa nang'adgi kamoro. Wacha nikate na sehemu lingine. Sama ne lweny odhi akinda. Wakati vita ilienda kwa undani sana, To chieng' moro siku moja e bath god Gilboa, pale kando ya mlima Gilboa, Nyasaye oseringo. Mungu alikwisha toroka. Nyasaye karingo to ok onyisi ok ogoni oriti. Mungu akitoka hata kuambia hatafika kwa heri. Ng'ama owari winja. Mlokole unanisikiza? Nyasaye karingo Mungu akitoroka ok okoni ni koro aweyi agoni oriti. hata kuambia natoroka na kupigia kwa heri. Sama Nyasaye pudho pinyruoth mane oketo kuomi, Wakati Mungu anang'oa ufalme aliyoweka ndani yako, odhi without apology. anaenda pasipo kukuambia pole. Nyasaye nodagi Saulo. Mungu alikataa Sauli, Okwere ni aonge kodi e wechegi. akamwambia sina pamoja nawe katika mambo yako. Okone Samuel ne dhi wachne. Akamwambia Samueli, nenda kamwambie Wecheni kawuono aonge go. maneno yako mimi simo ndani yao. Omera wachno. Na hilo neno Omiyo chieng' moro ka lweny omoko likafanya siku moja vita vikawa vikali e bath god Gilboa. pale kando ya mlima Gilboa. Chieng' onogo Saulo Hiyo siku Saulo gi Jonathan ma wuode na Jonathani mwanawe jo asere nomako pale walidungwa na mishale, mochuogi mohinyogi marach wakalimiwa vibaya, wakaangamia e bath god Gilboa. pale kando ya mlima Gilboa, Ka jo-Filistia kama Wafilistia oselawgi mothung'ogi. wamewakimbiza wakawabana sana. Nyasaye koringo Mungu akitoroka, kara onge gima dhano nyalo timo. kumbe hakuna kitu mwanadamu anaweza kafanya. Nyasaye kodhi Mungu akienda, kara onge loch machielo. hakuna ushindi lingine tena. Nyasaye kodhi Mungu akitoroka, kara kanisa useless. kumbe kanisa ina maana. Nyasaye kodhi Mungu akitoroka, to mwandu miseloso useless. yale ambayo umetengeneza ina maana. Chieng'ono Hiyo siku Saulo nobedo piny. Saulo akakaa chini, Morwako Urim. Akavaa lile kitaji lake, Orwako Thumim. Akavaa lile vazi lake Gi lep dolo te. Na mavazi ya ukuhani yote, Mondo openj Ruoth Nyasaye wach. Aweze kuuliza Mungu neno. Chieng'ono Jehova nokowuoyo. Hiyo siku Jehova kuongea, Nyasaye oling'. Mungu alinyamaza, Olugo wiye odagi. Akainamisha kichwa, alikataa. Kaeto dhi e lweny without the permission of the Lord. Akaenda vitani bila ruhusa la Bwana. Kara lweny kidhiye kendi to nyaka loyi. Kumbe vita ukienda peke yako lazima ushindwe. Odhi kende koonge gi gi ruoth. Alienda peke yake bila kibali cha Bwana. Chieng'ono Hiyo siku asere nochwoye marach. mshale ikamdunga vibaya sana, Marembe nochwer e bath kor Gilboa. Hata damu lake likamwagika kando ya mlima Gilboa. Chieng'onogo jorit Hiyo siku walinzi gi joma ne riembo gari na waliokuwa wakiendesha lile gari la vita ma ruoth bede ambao mfalme anakaa ndani yake noduogo gabari mbaya. Walirejea na habari mbaya. Piny Israel Nchi ya Israeli, ong'weng'o nomako piny odhiambo. Umande ulishika nchi yote jioni. Ratego nindo. Shujaa alilala, Kundi mag roteke zile silaha za vita za wenye nguvu oriere e bath kor Gilboa. Zililala pale kando ya mlima Gilboa. Joma noluorogi Waliowaheshimu oneno ka Saulo rumo. Waliona Saulo ameisha, Joma noriembo gari waliokuwa wanaendesha magari noduogo godhiambo. Walirejea na jioni, Ka giduogo ka giridore wakirejea wakiteremka, nyaka watchman mane gate hata mlinda lango mkuu mane go wang'e ka Saulo biro aliyekuwa akiangaza macho kama Saulo anakuja. Piny nochamo ji Israel. Watu walishikwa sana Israeli, Gineno ka gari duogo nono ka go konglo konglo. Waliona gari inarejea bure bila mtu ndani yake. Ng'ama ruoth mane ni ei gari onge. Mfalme aliyekuwa ndani ya gari tena hayumo. Gach Jonathan be